Ji adi mawacho ni wapake Nyasaye kendo nyadichiel. Wangapi wanasema tusifu Mungu tena mara nyingine? Eh, ni wara nono chieng' jamondo ni wara nono. Taya. Ni wara nono Yesu jaber ni wara nono. Taya. Ni wara nono jakondo mula ni wara nono. Taya. Ni wara nono migolo mudho ni wara nono. Taya. Ni wara nono mikelo ngima ni wara nono. Taya. Kale ni wara nono. Osika ni wara nono. Kale ni wara nono. Yesu ni wara nono. Kale ni wara nono. Okumba ni wara nono. Kale ni wara Simama nono. kimalo na Yesu kama kama kama. Wapi vigelegele? Ni wara nono Yesu nani ni wara nono. Taya. Ni wara nono migola richo ni wara nono. Taya. Ni wara nono mikelo ngima ni wara nono. Taya. Ni wara nono. Kale ni wara nono. Osiepa ni wara nono. Kale ni wara nono. Osiepa ni wara nono. Kale ni wara nono. Eh, biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, gima Yesu otimona, biro bedo mondisore. Olwe! Biro bedo mondisore. Hey! Biro bedo mondisore. Hey! Gima Yesu otimona. Timbani Biro gimalo! bedo mondisore. Kawuono biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, gima Yesu otimona, biro bedo mondisore. To mak ndisre Biro bedo mondisore. Timbani na Yesu. Biro bedo mondisore. Hey! Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Koni biro bedo mobuogo ji, biro bedo mobuogo ji, gima Yesu otimona, biro bedo mobuogo ji. Hey! Biro bedo mobuogo ji. Hey! Biro bedo mobuogo ji. Gima Yesu otimona. Biro bedo mobuogo ji. Hallelujah. Amen. Pame lweti na Yesu. Piga Yesu makofi. Chokruok muneno ni okelnu kod kanisa mar Vertical Life Ministry Huu mkutano ulio hapa umeweza kuletwa hapa na wana Vertical manie piny Nairobi ka ambayo iko hapa kwenye Nairobi. Ma oriwre kod riwruok mar Street to Street Imeweza kuungama pamoja na wana Street to Street ma otelne kod Director Elkana. Ambaye inaongozwa na mwelekezi Pame Director lweti Elkana. kuom jomokelo chokruog Yesu ka. Pongeza kwa makofi wale ambao wameleta mkutano huu hapa. Haleluya. Haleluya. Koro adwa nakel jakwath kae matin mondo mi omoswa Nataka nilete mchungaji hapa aweze kutusalimia mondo mi olandnwa kanisa kapod waneno wang'i. Ili tu aweze kututangazia kanisa kama bado tunakuona. Ok wadwa lando kanisa kok wane wang'i e mudho kia. Hatutaki kutangaza kanisa Amen, kama lweti hatuwezi na jakwath tukakuona kwa kabiro giza. wa. Pigia mchungaji makofi anapoingia. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. Tukisema asifiwe unasema amen. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo inamaanisha tunakubaliana na tuko pamoja. Amen. Mano nyiso ni wantie kanyakla. Nimejaribu kutazama, Atemo orengo. Naona wengine wanacheza tukicheza na sisi Aneno ka jomoko miel seche ma wamiel. Na wengine wanatutazama. Jomoko bende ng'icho. Lakini ningependa kukusihi, To daher mar mondo mi akwayi. Wachana na jirani yako. Weri gi jabathino. Umekuja peke yako. Ibiro kendi. Unajua ile umebeba. Ing'eyo gimiting'o. Ukianza kutazama ule aliye kando yako, Kichako ng'iyo ng'ama nie bathi. Chenye unapitia si kile napitia. Gimikalo en ok en mare. Mkutano huu Chokruogni ni wa Yesu Kristo. En mar Yesu Na huu Kristo. mwanaume tunahubiri hapa Kendo jal ma wayalo kani ndio anaweza geuza maisha yako. En monyalo loko So ngimani. usiweke akili yako kwa jirani. Koro gol pachi kuom ng'ama ochung' e bathi. Unajua kupitia kucheza Ing'en kokalo kuom yong'o. Huenda ukapona. Samoro ni chang. Suluhisho ikapatikana. Duoko noyudre. Ujui itatokea wapi. Ok ing'eyo kama obiro wuokie. So toa mawazo Koro gol pachi kwa ule ako kando yako. Kuom ng'ama nie bathi no. Bwana asifiwe. Amina. Naitwa Joab Osuka. Iluonge ni Joab Osuka. Nimeokoka. Wara. Nimempenda Kristo. Ahero Kristo. Nimekaa kwa hii safari Abedo kuom wuodhni kwa muda kuom kinde miaka 24 sasa. Higni osekalo 21. Na bado ninampenda. Kendo pod ohere. Ninaona akinitendea. Aneno kotimona. Akinipigania. Ogochona. Kwa hivyo kila saa Kendo kinde te natamani kukuwa chini yake. Agombo mondo mi abed e bwoye. Bwana sifiwe. Amina. Hebu tuweke mikono yetu juu namna hii. Ketane lweteni malo kama. Tusikasirike ama kuboeka mbele ya Bwana. Amen. Kik ichwanyri. Hebu tusalimiane hivi. Weka mikono yako Wamosore juu kama, namna hii. wamosore kama malo. Amen. Amen. Kanisa liko pale kwa shule inaitwa Jirani School. Kanisa nitiere e skul miluongo ni Jirani. Tuko hapa kwa sasa, tuko hapo kwa sasa. Wantiere kae gie sani. Jirani School iko pale darajani ya kuingia Lakisama. To Jirani School nitie mana daraja kacha bute Lakisama. Unaingia hiyo kijiji iko hapo. Idonjo e kijiji kanyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunawakaribisha nyinyi wote. Kendo warwako ute. Narudia tena. Anuoyo kendo. Tuko hapo kwa sasa. Wantiere kanyo gi sani. Mungu awabariki. Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Amen. Ji adi mawacho ni kiny saa achiel e wang'e waromo e church ting' badi kama. Wangapi wanasema saa 1 kamili Ting' badi tunapatikana ne Yesu kanisani? kama eka kiny ibiro e ginene. Inua mikono yako jinsi hii kama kesho wakuja kanisani. Pame lweti ne jakwath moselando wach maber. Pigia mtumishi wa Mungu makofi ambaye ametangaza jambo nzuri. Haleluya! Haleluya. Gomongo Bwana sifiwe. Gomongo paki Yesu. Koro wan gi jotich Nyasaye kama wadwa kelo mondo pak Nyasaye mapiyo. Tuko na watumishi wa Mungu hapa ambao tunataka kuwaleta ili wakasifu Mungu kwa haraka. Kapok akelo Elijah Jalogo gi Kefa nyakwar Koga. Kabla kumleta Elijah Jalogo na Kefa mjukuu wa Koga. Pame lweti kuom wachno kamoriwa. Pigia hilo neno makofi kama la kufurahisha. Wadwa ni wachak gi jatich Nyasaye ni. Nataka tukaanze na mjakazi wa Mungu huyu. Mondo mi ogwedhwa. Ji adi mawacho Ili nogwedhwa, akatubariki, ting' badi kwamba akaweze kutubariki na mikono yako kwa Yesu. Bwana sifiwe. Opaki Yesu. Wewe mosre wiya mokamae. Tusalimiane hewani jinsi hii. Nyasaye mondo ogwedhu te. Mungu awabariki wote. Ka ukonya mana dendo Nyasaye mos. Mnaponisaidia kuabudu Mungu kwa upole. Gi wer mawacho ni pakuru Ruoth Nyasaye gi wend manyien. Kwa wimbo ambao unasema kwamba mkaweze kusifu Mungu na nyimbo mpya. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu awabariki. Haya. Makofi tu pole pole.